Ndalari otok mach manomiyo ji auchiel owito ngimagi e gwenge ma Mathare boma ma Nairobi. Jatend migawo mar jotije sirkal Geoffrey Ruku nolimo gwengego mar chung' gi jogo manoyudo hinyruok kod wede jogo manowito ngimagi. Ruku osingo ni piny owacho tiyo kanyakla kod kaunti ma Nairobi mar keto okenge manyalo geng'o masira ma kamano. Korka kore jaod bura ma Mathare Anthony Oluoch opwoyo okang' mar piny owacho mar kawo ting' mar iko jogo manowito ngimagi kod chulo omenda mar thieth ne jogo manoyudo hinyruok. Tumemwombea, tuna mkono alafu igizwe huko ndani, ataishika tuna mkono. Rais wa Jamhuri ya Kenya amesema na amenituma kwenu ni kwamba all the bills, hospital bills, sawale ambao wako hospitali, yeye na serikali yake ya Kenya atashughulikia hizo bills zote. Ile ingine ambayo pia rais wa jamhuri ameniambia nifike niwaelezee ni kwamba ako na usuni na atahakikisha the national government and the county government of Nairobi are working together so that we can reduce the number of disasters as the one which occurred the previous day. Tagone waziri erokamano because echemagone simo okao time mare osekelo chiemo lori mzima uneno komiyo jomo inyoreka. Ongiso wani rais biro chung'ne bodies manitiere gi kaka biro dhi dala kaka biro igi kechnegi wang bodies auchiel beyond recognition. Ogolo pesa mar mortuary charges, ogolo mar hospital charges, ogolo pesa mibiro tim godo reconstructions mabati gi gik mamoko